kidieny mar ariyo mar chenro mar ameny piny na singoni twak mabende wadhi bedo kanyo giwendo na bende koro sechopo e studio kae kendo se bedo makare mar golo pache kendo wago mbaka kotenre kod kanyo ma kanisa nitiere sechegi kotenre kod chal mar wechego mag siasa. Higa mar 2022 Nyakurum Gajwang' tarik dwe mar 8 noganda obedo kod yiere pacho kae. Bang' rito gi siso mokalo noland duoko e kar bagru ma Bomas of Kenya e kaunti ma Nairobi kama bende waneno kama kuom jodolo ne ntiere kanyo kilando duoko gi Nyakurum Gajwang'. Bang'e waneno ka ne ntie tudruok makare e kind kanisa gi piny owacho. Nothaneno ka jodolo ne rwake ka jot Motesini State House ka bende gidhiyo gilamoe kendo ma en gima na bende no obedo kod mbi maduong' e yiero mokalo. Irani thoth jo kanisa neno ka gima nego ombulu ne ja kanisa wadgi kata jo siasa manotenre korka kanisa. Kata kamano Nyakurum Gajwang' bang'e oduog waneno ka telo nokaw kendo jatend piny Kenya William Ruto nobede kom. Ngima nochako bedo matek ne thoth oganda jo Kenya eka bang'e juma mokalo nwaneno ka tend kanisa mar ACK kotenre kanyo gi Bishop Ole Sapit ogolo ndika koro nyiso jatend piny Kenya mondo ombekie ngima piny ging'iye chal mar oganda jo Kenya. Ka bende Nyakurum Gajwang' jo siasa magogo ma bende ne giyuoro e keto gi e kom gogo ne ogolo ndika bende koro ochako golo paro mopogore ka giwacho ni chal ka gima jotelo gi ma kanisa tiyo gi kweth maketo piny owacho tesre. Nyakurum Gajwang' ka giwendo. Bishop Gordon Odongo iwinjo kaka achiwo ler makamano maketo kanisa kanye. Wago erokamano ahinya kuom thuolo mwachako wayudo kendo mondo wachak wabedi e TV mar Ramogi ka kendo ago erokamano ne Lydia ma wan go ka kuom weche ma winjo ka osechako wachogo. Ndalo te wang'eyo ni ng'at mariek mor kikwere to ng'amok dwa nokwere ondike mano chalo mana gi le kako ndike the book of Proverbs 12 ng'ama riek kikwere to ber. Koro ka wan kata wan mondo wakwere wang'i kuonde moko wasedhiye maber mondo kik wamed ba wang'ayo twadhi nyime kwamiyo piny mwelekeo maber mowinjore. Kokalo kuom penjo mipenjo chutho ok osedhi maber nikech jodolo gin jomo nego ochung' katikati kendo jodolo nego ochung'ie adiera ka ok odewo wang' ng'ata ng'ata. To eno ka nitie odewo wang' mosebede pinywa mar Kenya ka manyaka jodolo ok te moko osedagi chung' adiera nikech odewo wang'. Koro ma omiyo gik mabecho gi maricho mosetimore nikech dewo wang' mosebede pinywa ka mosenyaka donjo e hekalu sani manyaka hekalu idewe wang' gima ok onego timre kamano. Etela nyisi ni makoro keto kanisa kama chal nade jadolo nikech yudo dibed ni koro dho kanisa chal ka gima idhi kae mage jotelo mane ka moko kuom jotend kanisa nosiro lwendo. Kabi nyalo paro ka Ole Sapit wuon ne nitiere chieng' ne Bomas kila na jatend piny Kenya. Kata kamano sani chal ka gima koro jo siasa go lokore kod winje kaka no wuoyo kapok wadhi mbele. Thank you. Our honest observation as a church is that there is more of rhetoric and excuses than conscious efforts to take practical implementation. We urge the government to go beyond promises and lip service and embrace practical programs to alleviate sufferings of Kenyans. We create the authorization of public appointments in already divided nation. Kenyans deserve equal opportunities and treatment regardless from where they come from. Jadolo iwinjo ka jatenda ACK owacho kanyo nitiere kaka telo kosebedo makare kendo ngima be koro medore ne oganda jo Kenya kata oganda ok nyal keto chiemo e mesa. Ere yo ma kanisa nyalo tiyogo mane oni seche ma bende gichwalo duondgi to ok ginyayo yudo duoko moro ma kendo chako goyo chuny moko kuom jodolo kendo gini sane mondo miang jadolo moko chak wuo kako sebed kaka timo. Nwawinjo ka Kimani Ichung'wa
nowuoyo kacha kowacho onyiso jodolo ni gitiyo gi Azimio, gitiyo gi kweth makelo sirikal tesri. Ere gima inyalo wacho wachni? Ere kaka jodolo winjo bende timo kama? Awacho ni church onego bed ni chung'ie adiera. Yesu be nowacho ni ok ng'at maluonga ni ruoth ruoth, but ng'ama timo gima wuoro manie polo malo dwaro. Koro ok dang' awach ni jatich Nyasaye ma owuoyo mwaneno no en church. Mano nowuoyo kaka en kendo nokawo msimamo mamare. Kendo sama nodhi kuno nodhi nikech interest manen go wuon kaka nobet en mong'eyo. Kendo wambe nwabuok ka waneno ka jadolo ma piny omiyo luor act like a bodyguard mar kaka none kaka nobet. Koro itemo wacho ni paro mogol gi jadolo ok en pach kanisa, en pach jadolo no. Ne en paro ne, ne en tim ne. Ok dang' wakaw ni koro chalo kamano te mano ne en. Kisama nodhi kuno ng'ama no consult ne onge. Akoni wambe no buogwa. Koro mano en kik wanywande church te ni church chalo kamano. Church puro nitie maler kamano. Ere kaka winjo ndalo mag siasa kanisa winjo bed ni chung'? Winjo gitim nang'o mondo mi mbele ko gikacha to gibede thuolo makare mar neno ni gin bende gigolo duond kaka winjo? Ondike Proverbs ni sama ji laro piny to gima thego ji en kura. Mano wach ma ji ong'e duto te. Gima onego timre maduong' maber ni gik moko onego kete ler. Gima chando wa e piny Kenya kama omiyo bang' election tino karemo nyaka chwer gik moko pande bwo mesa. Kata sani waneno ka jomoko pondo to gipondo tipo njugu. Gipondo kama neno. Ka gigudo wigi ni wache moko, lakini neno ka gik magitimo go giwoni ji ok negi, lakini wan kaka jodolo waneno gi kendo waneno gi ero ni jogi woni gipone piny lakini piny neno gi. Koro church onego chung'ie adiera. Mani gima pod abiro thoe ni church onego chung'ie adiera. Whether kech ka ji dhi e piem nyaka nwang' ng'ama owina. Ka ng'ama owin is right, is better mondo church anointe. Koyombo gi yo makare. Ka church okoluongo gima rateng' ni rachar ma ng'ato ng'ang'e na dir gima timo ni tok ni kare. To koro de owang'a. Koro gima wacho anya ni jotich Nyasaye wan jodolo onego wachung'ie adiera. Whether ber, whether rach, but adiera onego luongo na adiera. Nikech ka wadagi chung'ie adiera te mamedo wito piny Kenya. Kendo miyo piny Kenya medo donje mtaro. Kendo medo donje chuodho. Nikech jomo onego wach adiera. Chalo gima opanda adiera kendo de wang' chi. Kamano. Wathoro neno ka bende jodolo tiyo kanyakla nya gi josiasa. Kinde campaigns yudo ka gichope kanisni kendo nitiere omenda ma githoro golo. Dibed ni magi gima dhi umo wang' jodolo mamono gi chung'ie adieri. Koso ere kaka winjo bed ni wach ni bedo jatelo? En wach mosetimore mok mi Nyasaye duong'. Kinwang' ka jadolo kan kama be koro nyalo chung' ndalo moko ni embo manyo piny. Ni kende embo wuoyo kod ji ni piny nowinjo ka piny kuodhe. Koro gin gik mosemayo wasif osemawa nying kech Nyasaye manoketo wa tich dolo nene tijni oromowa. To gini bago ji nwang' ka jadolo osechanganyikiwa morwako politician e church moolo kuome pesa. Koro pesa mang'eny moyudo ni oringo gi V8 kochako wuotho kochako dhoge chako kier ni piny kuodhe. Ok dang' support wach ni jadolo piny nyalo kuodho ni mondo vie for any seat. Koro wani dang' awuok sani mondo adhi amany komro mar siasa is wrong. Chike mag Kenya oyiene kaka ja Kenya onyalo chungo waseneno bishobe mantiere e od bura. Oyiene gi lakini chalo gima the way mane gidonjo gi tich Nyasaye no chamoro ne gidonjo gi yiend nyambewa. Kech ma gik makoro kiko kisama sedhi e siasa en siasa. Kendo ja siasa weche gi mang'eny mage wacho kadier. Koro kijadolo sedhi miriwore gi ja siasa manake ni ok bichung'ie adiera. To mae gima miyo piny kaka koro ting' makama sani mabiro sani. Ing'e ni adiera mar wach Nyasaye kata chung' mar church maber gimbe bago gi. Nikech gino ka gik monego kik timre gi jodolo kata weche ma jodolo ok onego wach kata gik ma jodolo ok onego donje gineno ka jodolo donje. Koro adoka wacho ni church
ma pod nitie jotich Nyasaye kama winja sani. Wachung'uru ya dira. To Nyasaye biro mana konyowa kendo biro konyo piny Kenya mondo kik piny Kenya med hinyore saidi. Kamano. Kwang'iyo mo mantiere jadolo Montesini Daudi. Daudi nondiko buge mag Zaburi kendo en jadolo chuth achuth kabisa. To ne en jatend piny. Ne en ruoth. Muma bende wacho sechego kendo chako wacho kanyo ni en gima ber ka jotelo kaka joma kare obede kombe mag telo. Ang'o makeli wach mar neno ni ok ber ka jadolo donje weche mag siasa. Kare jopiny owinjo bed ni telo mag majok man kilo di chako keto telo maricho e piny. Kosebedo nade samoro ki jadolo mosebedo ka ng'i to sebedo gi dwaro mar dhi e telo mondo mi ochiw telo makare. Ere wach mawacho wach. Jadolo gin jong'icho. Jadolo bede tawa gi malo ng'iyo kaka piny tiyo, kaka piny rito. Daudi ok no oyier gi kura. Macha from God. Koro kura ema chendo ka. Nyasaye mano oyiero Daudi mowire. Jawagi wiro kanye. Giwacho ni si uchawi. Kanya dagi. Jadolo sore Daudi Nyasaye mano oyiero kendo ok noringe pap koketho nying nyawadgi Gayany ni Antosha. Nyasaye mano oyiero Daudi kende. Koro yiero ma Daudi ok wanyalo wacho gi monene piny masana. Koro pono ni onge ketho nyinge pap, onge wuoyo kendo bayo wachi yore moko ma ok owinjore to ni kare. Podok ni kare. Jodolo nego bed jong'icho. Idwa ng'i nade ki jadolo to ine siasa. Ere ng'ama dwa timo, ere ng'ama dwa rangi. Nikech jodolo nego bed male tawa ma ka gineno ka weche dhi maricho to gigo tung'o ka gilinga. Ka koro an kade ma achiel kuom go tunga. Ta go tung ka onge od bura. Komra mora mantie go onge. Wanyalo ko ni kage karach. Kwa danga kwa ni jodolo dong jodolo. Mondo piny onwang' mwelekeo maber. To ka wachako wakikore ni jadolo ja siasa koni gi koni to ok wadhi konyo piny. Jo siasa otim siasa, jodolo dong tich jodolo. Walamo ne piny to wang'iyogi. Ka nitie kama ng'ato dhiye marach ka ok wadewo wang'e to wakoni ng'ane kage ka toke dhiye maber mondo kik piny hinyre. Kech ka jodolo osoe mafuku, jodolo kodine gi kamoro to rach medore. Kech adier sani kaka koro piny ywak. Ondike muma ni ka jatelo ohoji gusuru to piny kethore. Ndike Proverbs. To koro ka map gi jodolo machiegni manyalo wuoyo go mondo winjgi. Manyalo wacho na diera gima miyo piny hinyore jatelo oloji gi tax. Gini hinyo piny kech mano muma ok wuok kuom ng'ata but any leader molo piny gusuru mang'eny to miyo piny bedo gi chandruok. Kamano. Koro ere chung' mar kanisa weche go mag osura. Ang'o modhi timo be nitiere paro moro munyalo golo ka kanisa neno kanisa pito osechako. Pok wawinjo kendo duol moro amora mowuok. Nowuoyo chieng' tich abich. To nyoro ne ji odhi mane lemo kawaida kendo lamna gi moyiene gi lwedo. Mana kaka pile kaka iwacho ni wirogi ilamo negi kendo giwuok e kanisa mago madongo moko nitiere boma kae. Ok wawinjo kendo jadolo moro kochako golo duonde. Paro ni ma okelo ne jodolo buok kose paro nani? The true thing is ng'ato nyalo donje bugo to ka wang'e no nitie bugo mano donje onyalo wuoke. Ndike Jeremia ng'ato nyalo puodho mochako chung' malo kendo. Samoro ka jatich Nyasaye wadan be neno kama no puodho go to chako ka map mondo wa malo kodhi rel maber moriwore gi jowetegi to wagaga dho wa piny nikech ondike Daniel ni ka ruoth tiyo piny maber tiwinjo ka duond opposition bedo manyap. Kech ne gimanyo ketho kata makosa kuom Daniel to ne ok giyudo. Koro ka ruoth lead piny gi kwe maber tinwang' ka duond opposition ani gima opposition wacho bedo maonge nikech ruoth tiyo maber. Koro kolesa pito se wuok embo fwenyo ka nitie kama nodhi ne marach. Wantie jotich Nyasaye moko nitie. Ok onego piny hinyre to wantie. Jodolo monego sacrifice ngimagi ne piny. Kendo onego gichung'ie adiera makati tweyogi. Kata timo ang'o to onego wawach ni marach to maber. Kamano. Pile waneno ga ka jodolo gin jomo miluor. Kendo yudo ka duoko manome jadolo Ole Sapet no duoka gi jatend kweth mang'eny e od bura. No ok oduoka gi jatend piny Kenya. Ne ok oduoka gi jalupne. Be ok oduoka gi kata mana gi attorney general moro. To duoka gi jatend kweth mathoth e od bura. Mabende weche mogolo wacho kanyo ni wang'eyi itiyo gi
Azimio. Iparo ni ben jotendwa ntiere gi luor ne kanisa. Mondo mi luor nyaka ikuong iluorri kendi. Kasewito luor ok unyal luora. To ka arito luor mara mar tich dolo ma Nyasaye nomiya, to miyo piny nyalo luora. Sami senywandori kech ruruok gi josiasa gima hinyowa go nomayowa wir. Mi anointing ni dok chien. Tadiera kirito wir mar wach Nyasaye ka Nyasaye ni kodi. Daudi tamo siemo Saulo kech oluoro wir manitie kuom Saulo. Saulo ng'ama Nyasaye nowiro. Amba ng'eyo jomoko mosehedhore mondo siem jomowir mag Nyasaye. Moko ok dhinegi maber. Koro gima duong' ni jotich Nyasaye onego rit the anointing. To weche mag mibadhi gi pesa michiwe tok dot gi gang'o maji wir. Kendo ma iduong' monego ibedgo mondo mi piny luri go. Koro iparo ni nitie kaka ne gisetimo? Nyalo bet kata ka ok wan swa nyalo bet. Nikech mondo ne ka koro jatend kweth mang'eny chane timore gi jatich Nyasaye. Manaki nitie kamokete, nitie gimong'eyo. Koro mane gine jiwo jodolo mondo kik riwre siasa. Koro jodolo konego riwre siasa nikech josiasa gi wan monego wakwergi. To mondo ikwer ng'ato mondo ng'ato onego neki ng'amo riere tir mawuodhe ler, ng'amo bidhore. To kikwero ng'ato matembo ng'e kama nyawni nitie, to konfronti mana kanyo tir gi wach mokujore. Koro gima dang' awach jodolo warit luor kendo warit wir. Ka ok wanyorore, nyorruok tiekowa. Irit mauta. Warit mafuta. Thank you very much. Nyasaye gwedhi. Twak sani dhi mbele luongo ni bipartisan talks. Bende koro geto kelo kwe pacho kae mabiro bang' nwaseneno kane ntiere ng'anyo mane osebedo kotenore kod wechego mag duoko ngima piny. Na oganda dwaro mondo oduokie ngima piny mabende koro keto osigo ne oganda jo Kenya. Ere chung' mar wach mar twak ne jadolo? Piny tiloso gi wuoyo. To kik ji wuo ka nitie barua mopande bwo mesa. Ji wuoyo atero ka onge gimoro ani gimoum ma jomok patino ng'eyo ni nitiere gimoro to koro bypass godo time ni dhano twak. Nikech twak mitwak sani ni ok twagi nikech ne mrengo moro nonego kawo telo to ok okawo. Itwak nikech the future of this nation. Kiny mondo kik gik maricho matimore sani. Kendo ka ji twak to kik twak tim nikech interest mar ng'ato kata nitie gima ng'ato dwaro. Nikech telo ni dhano wilore. Sasa gimoro maber ma kiny nokony ji te in future. Ka ok okonyo ng'ato achiel to biro konyo ji te mbele. Koro twak ka nitie gimitimo to bede twak mar adier. Bede twak ka chunji oyawore maler to loso wach manyalo konyo ji. To gima samoro ba wuoni twak ji twak to ka ji odhi kando tineno ka dhano kiero dhogi. Nikon to twag ni ochomo kanyo koso nitie gimoro muhumno ma wan wakia. Koro ka twak no yudi ni dang' dhano wuo. Kech ka nabiro ka mokwongo nakoni nyaka dhano wuo. Ema dang' kony piny. Koro ka wuoyo nwang'o ni wuto kik obed wuoyo mar miriambo. Obed wuoyo madira ni iye mondo chop kod piny Kenya duoko. Mondo kik wachak wachwe remo kendo tok yiero ka yiero ni lweny tok yiero ka yiero. Obede twak madhi kelo duoko mabiro dumo ndalo mang'eny. Kamano. Awinjo kiwacho ni obed twak ma ok oso barua kata bas e bwo mesa. Jadolo biparo ni piny Kenya osegik e okang' ma wanyalo twak atwak kama onge gimoro mantie kamoro mopande. Iparo ni Kenya osegik kama koro wanya keto weche kama ler ma dieri watwagi makel winjruok e yo makare. Dhano en dhano mama Lydia sore. Dhano en dhano. Pod mana mama. Dhano en dhano. Kendo blad ma ji nego chalore. Kendo Nyasaye manuchu ji nachiel. Inyalo timo gimoro ka favor ito the other team hinyore. Kiki woni mbe kiny biro wuok ni maber. Koro joma nie twago jogo risk. Nikech bura mang'e gi ng'ado kanyo koko biro kelo duoko. Mare bi jo chako chweto gin mane gibedo piny magi loso gini. Kik giwoni gini safe. Kich remo pek, remo ok yot. Koro joma twak gi
Giyaiya ne kichangini moko winjo kendo koro neno giyaiya mondo gilos gine yo moriere tir ka onge barua mopande bwo mesa mondo yiero mwabire 2027 ki gik mwaseneno gi wane kadang twag no konywa twak to ber nyaka dhano wuo kech twake mikonyo godo gimoga ikonyo godo weche te kamano. To jodolo nyalo tiyo mondo mi twagni odhi e yo makare. Bi paro ni nitiere nafas ma jodolo nyalo tiyogo mane oni weche odhi makare nikech nitiere twak mosebedo kitimo kinde mokalo. Kata kamano duoko bedo ma ok konyo oganda ahinya. Wuoyo to wawuoyo ok ni ok wawuo. Kendo kichiko iti to jotich Nyasaye to nitie mawuoyo. En mana ni samoro platform mondo koro winje duondgi. Kech wan jok manigi paro malew monego wuo mondo konyo piny. To mondo ginwang' platform mar wuoyo mondo winjgi bedo matek. Taneno ka Nyasaye miyo wang' wono mondo wawuo. Koro jodolo to joma bedo piny tebo masko. Nitie jodolo manyalo richogi. Okonge. To nengo wawa kodgi abidha na dar maber mondo gik magilosogo ki gilos gima miriambo nie iye ki giwuondre gilos gima ochiek mochiny maber manyalo ting'o piny Kenya mondo oter piny Kenya e ria machielo kamano. Achiel kuom gik ma bende nosethinyore ahinya e twak ma kamano koro dhi mbele Bomas of Kenya en mano mar chwalo paro moro mar medo kwan mar jatend piny Kenya, kwan mar higni obedogo e kom. Un kaka kanisa be paro ni ma en paro makare? Sewacho kacha ne un jogo bende kuro bedo kar rita, ung'iyo ubede tawa malo kacha, umenyo ung'iye kaka weche dhi bedo nade? Yo mano wacho godo wachno mokwongo nowacho gi jasiasa. Kendo jasiasa mano wacho wachno kane ng'iyo mrengo mochung' chalo gima nitie favor moro mineno. Kaka an mano kuro kaka dang' anywande wate kaka an Bishop Gordon igni abich no pok ayano pek mosekelo. Joma nobedo piny mano kete mondo obed 5 years ne gin joma dongo, ne gin joma riek kendo team no nyaka jodolo moko be ne nie iye. Koro kane gikete ni 5 years gima miyo jata ne wuoyo kamacha ni kech nowacho ni bang' yiero to higa mokwongo jatelo pod ikore dhi supreme itimo ang'o ma higa gima itime onge. Then the last year to election be osechako siasa. Kabet piny mobedo piny sani dang' los gik moko maber ma ka ng'ato kawa telo ni rap to chap ni onge ochamo muma to the first year no chaka tich onge problem. Koro an with that 5 years wakane problem nikech gima medwa nomiyo chore en yiero mitimo marach e Kenya waka. Kosetie marach dhano gore kama jatelo puro maki onge to kaka telo maler tichako tich iri ng'abro chandi tiyo maber iri ng'abro chandi. Koro that 5 years gima medwa no mede no gi kaka ne jalta wache cha to kane kanigi wait kamano. Bende ntiere ng'ama ni sana no ka penjo koro chal ka gima gintiere akere keke gikiane gitim nang'o. Winjo duond jadolo kwa piny owacho mondo mi oduoke ngima piny. Sechego mochako winjo duond josiasa ma kendo chak wacho ni miwaura miwa nafas, miwaura miwa thuolo mondo wane kaka watimo ka bende moko mi siasa kaka wasewinjo no buono jadolo kuom tiyo gi kweth mar Azimio. Wuoye gi nyirombe ma winjo duond jadolo to chako winjo duond jasiasa okiano winj mane to chung' mar gi winjo bende ni kanye. Ndalo te dho jonabi mane konyo piny kendo ka ruoth nogik kamoto nonego chik mondo winj to jonabi wacho ang'o. Koro kapok awuoyo gi nyirombe to dang' akwa jowetewa ma lwetgi moro ma josiasa giwe tieko jodolo, giwe rondo jodolo gi pesa mondo ndhath jodolo kata modo gi chien ma ku jadolo ok nyalo wuoyo. To jadolo nego kuwuoyo kama to nego winji. To ke mana jadolo mochung' e adiera koro telo nyalo winje ni jadolo wacho ang'o. Mano wach maber ahinya ka piny dhi marach piny tek tiwinjo kaka jodolo wuoyo. Koro an gima dang' awachi ni telo mamalo oyie mondo winj duond
kata dho jotich Nyasaye ni to wachang'o. Ka Archbishop nosewacho ni piny pek adiera, piny ok yot. Ma kadang nwang' yo kata wis madang duoko do garama piny mondo ngima odog mayot dang bed maber, kich dhano to hinyore. Dhano hinyore ahinya nikech sara ng'ado, bech gik moko bo idho. Koro ji ok ni mayot. Koro gidho jatich Nyasaye manuno ka embe wang'yo neno atnaw makura uwe sani. Madang embo kwa tambe dang ariura. Ni ngima to tek. Makadang jatelo mar piny matiyo sani dang nwang' yo. To ningu winj dho jodolo. Mondo many kaka dang ngima dog chien ne wananchi. Kamano. Mano en wach ne nyirombe. Kamano. Kaito bende nwaneno ka Ole Sapit ne ntiere kacha Bomas. Kata kamano samoro ntiere lai kata ngadho moro miyudo kijiwo kanisa mondo ti kanyakla gi piny owacho mondo mi piny oring makare. Ere kama jadolo gore lai mong'ene ka to kuwinja donje ka to winja donje nikech samoro en bende noluonge mana mondo mi olam. To oganda moko nyalo paro ni nodhi maembo osiro telo mane donjo mathoth ne oganda no kuyie kod yiero no. Ere kama jadolo wadu dhi gore lai mondo oyudre kama ne Ole Sapit oyudre cha? Nawacho ka chenro mokwongo ni jomoko igi Nyasachgi. Tadwa na wach kawuono wach mopogore gi wachno. Jalony mo jawacho ga sana e wang' jowi mar Ramogi ni sharing blanket ok ber. Wan kaka jodolo kendo josiasa be. Jasiasa wiye mondo share blanket gi jadolo nuumuru e same blanket. To jodolo be oweringo mondo dhi umru ngita achiel kod josiasa. Tich wa wan jodolo maduong' tich jatich Nyasaye lamo Nyasaye. Kendo ng'ama lamo Nyasaye, Nyasaye wuoyo go. Ka ok ochung' e mrengo moro ka ng'ato mo support onge to winjo duol ma Nyasaye wuoyo kode. Koro wawe donjo matut kuom jogi. Mwachal bodyguard gi, mwachal akedang achal no wachal yudhe mag josiasa. Wawe timore kamano. Wawe siasa obed siasa to ticho mar dolo obed ticho mar dolo kendo wawe manyo josiasa. To kopo josiasa mo manyi ni bilam. Josiasa ko manyi obiro tiwinja agenda mobiro go. To sani majority magwa wan mwasike mtandao kwa manyo josiasa. Girieko wage paro magwa. To chutho rudhie mane manyo ga jodolo ka piny chando gi. Waweuru jogo manyowa. To ka wan wabede tawa gi malo nwarito wir. To wabonge nga ka piny chalo. To wago tung'. To ndiko wacho ni kogo tung' to ng'ato dagi winjo. To kata kuro ka ligangla ohinye mano wachne. Nengo wago tung' kochakore mane governors nyaka the president. Ni piny ok dhi maber. Kono mga jong mano kanyo en Bishop Gordon Odongo. Mano kanyo jadolo mabende mar kanisa kanyo mabende otemo goyo mbaka kendo wayudo lai makare kama bende unjebeni kanisa bedo kanisa yudore kama teko tenda gi mago mosebedo ka tuche pacho ka no kanyo ka Pastor Collins Odindo wacho ni jadolo moko osebedo ka tiyo marach kod nafas mari gino masane osemiyo kanisa osebedo gi nying maber kaeto wacho ni giseketo mana dwach gi nyime. Wacho no mor gi ka Bishop Gordon osewuoyo onego kanisa bed gi dolo achiel ka ok odewo wang' josiasa. Ano kanti jadolo moyie kodi jadolo erokamano kuom thuolo mari mano kanyo ne en twak mar ameny piny ka bende wang'iyo kama kanisa yudore nyakoro Mgajwang' kinde ma bende koro twak mar riwo wi oganda jo Kenya dhi mbele e Bomas of Kenya pod wamedo luoni gi machiegni kendo wabro neno ni waketi ng'eyo mana kaka pile. Nyinga Lydia Okeyo, rit masane.